wache not dichiel not diriyo times without numbers gi kisungu mayom to a violence kind and whatever form it takes one gi inciters one gi joma timo funding to one gi joma execute ji adek gote we cannot ni bedo ka no wacho ni nitie kuom ngama ber so ka ngama kelo incitement ma lead to violence I think you belong to the grave kai ngama timo funding mar incitement whatever nature kata bedo simon kata singa chiel kata singa dimi wacho ni endi you are equally belong to the grave kai not my execute nikech no mi simon tonglare whatever thing kata pachi ema no wilra wila kata ne gima no mi onge ti execute violence ngeni okin ongnego be ni ngat mo wacho ni nego be ni ka mantier kan omiyo violence okwanyal wuoye ni wa support in whatever form now kama koro wantie ka wuoro ni endi to en clergy modonjo yeka clergy modonjo yeka ni endi kama ne wini owitegi ni wuoye it is very important ni clergy koro wan godo kind kendo they have been in it for a long time not just today gisebedo ka giwacho gigi endi to giwache matin but ing'eyo ni kasa ma inyono gimoro inyono makudho chuoi then that time people ngeni kare kudho timonade kudho rach this time round the violence manotimore nodonjo nyaka kanisa you remember ka jo SDA ne nigi kiche margi mwalo mabei kacha joka no dhi mok timonade movamia that is within the church omiyo sani koro ginyono nyaka mach mar je kanisa omiyo ja kanisa nyaka ne wuga timongo ne wuga oko but you see look at it this way ni in ng'atno madhi nyaka kata kanisa ngima ni chalo nade mokwongo I mean kata ka pesa ne mo kata ka nitie yath moro momi kata ka pesa moro momi ti iwuok mi dhi nyaka kanisa mi dhi va mia jogo mane dhi wach paro ma wuoyo gi Nyasaye seche go ka gi wach ga gi sache go gi chak gi wuoyo gi Nyasaye ni to Cleophas modonjo kan Nyasaye tim ne ABCD ibiro mogodo mbele kacha omiyo let us be very careful kaka watimo gi wa mag siasa gi endi omiyo kama wantiere sani endi gik mwaloso kata gero kanisa kata gero sikunde kata gero barabara they are very expensive to wacha chiel mang'ato dhi gole dhoge in the name of hate speech ni kata ka wacho ni ka ng'ane obiro ka to timne kama kata ka gimoro timne kama to timne kama kata ka that is what is going to cost us a lot nikech idhi wache kichunge wi gari kata idhi wache studio kama koro wantiere kani awache to okere jo piny to ng'at madhi kawe cha en odhi okawa head on to chiwo kode barabara to chiwo kode kumi dhi execute that is the worst person monego bedni wawuocho wach ne iye ka omiyo ne ja Kenya kamora mora ma wantiere let us refrain from any form of violence nikech mana kaka osewach kaka wacho pile ni onge kata ka jasiasa ne ma inside kata kotimo nade awacho number 1 onge jasiasa mora kena nuoyo ka mabiro kawo tingni ka gimoro semaki mbele onge kata mana man kan yendi abiro mana kawo ng'ama chielo ka bodyguard na gimoro mako kawuono to se oweya kata gimoro time moro gimoro tho definitely I have to get another bodyguard now mondo mi chaki wach ni idhi pidho joka samoro bedo matek no none does that omiyo wang'iuru kaka waluwo bang' josiasa ka waluwo bang' josiasa ni mondo ka locho biro maber wayuru kaka wanyalo konyore ka en unemployment to luw bang' Abdul kingineno ka Abdul niendi ka dipo donjo sirikal odonjo kama dwaro noendo to nyalo create the employment mwadwaro mondo wakonyre godo not because ni idwaro manyo ni ere jok ma ok dwaro Abdul tx igol gi barabara now after that at the end of the day kata kama manyo MP makara chonyo en posta diwa achiel ngara achiel ema dhi timenade ema dhi kawe kao kakawe to ngama chielo timenade ngama chielo kawe kakawe ngama chielo ko timenade oko kawe but ok wadhi dar kama wadake kata piny ma wantiere ma Nyasaye nosketo piny maber piny mar Karachuonyo piny mar Kenya piny mar Mabei ni wadhi dar Mabei nikech governor ominga machielo kata nikech governor odok kata ni wadhi dar Karachuonyo nikech Abdul okawo loch kata ngama chielo timenade okawo loch that is our country that is our constituency that is our ward onge kama wadhi dare so let us be responsible people mondo wang'e ni onge gima violence dhi kelo nwa edembe kata mana josiasa onge violence midhi kwanwa edembe idhi kwana mana kura but kura ni endi it's a matter of convincing di wuowa gi jopiny ni jo kama an bende kama neno ni endi achalo kama ging'iye history mari ging'iye timbegi ito bende gik miwacho gi chal gi timbegi kata gik miwacho gi chal gi gimi nyalo timo nade minyalo timo then kage say accept jo kama kati kel mana guns 100 to jo kacho wacho ni Abdul mwatero no way out chal kanono ero kama na enye wacho ni mano chung mara kanisa kendo kwedo lweny matimore kindegi maga
siasa migoye konde mopogore opogore. To kinde gi bende nyakora mujong nitie lep moro mapusre. Iwacho ni lep pusre, moko bende wacho weche moko ma ok ni kare. NCIC Dr. Abdul owacho ka chako niero sani chal kagima ochako tich. Dipo nodhi kecho kose en mana bedo e bura itieko to ng'ato dhi ot.